Ohala e sirkand kaunti ma Kisumu oyango kaka romo maduong' mar AfriCities ma bende iloro ayango odiochieng' ma kawuono e boma ma Kisumu dhi kelo lokruok mathoth e ngima jo ohala ma kaunti ma Kisumu kata jo ohala ma Kenya mangima. E twakne kod jofwambo e alap mar tuke mar Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground, Director mochung' ne weche mag ohala e kaunti ma Kisumu Migosi Bovins Ochieng' olero kaka romo ni dhi kelo tudruok malach e kind jo ohala ma kaunti ma Kisumu gi jokan mwandu, gino ma bende biro konyo e ting'o malo ngima mag jo ohala ka ohala margi bende biro ng'ere e yore goeko maber. Achiel kuom jogo mane tayo weche mag miyo ji mor e weche mag ngolo be oyango kaka romo ni dhi loko ngimagi ka ojiwo jo Kisumu kaunti duto mondo otiye gi thuolo ma kama mondo gilos osiep kod tudruok gi welo ma bende otimo limbe kaunti ma Kisumu nikech osiep ma giloso dhi konyo e loko ngimagi kinde goeko mabiro. Kawuono wan kaeri odiochieng' mar adek kosen mar ang'wen, odiochieng' mar ang'wen mar AfriCities e dala ma Kisumu kaeri, dala maduong' ma Kisumu kaeri. Jomiluongo ni delegates kata welo, sani watiyo gi hashtag welo, dwa chako biro kaeri kendo ikelogi gi mtokni kawuok kamiluongo ni AfriCities Summit Campus kata ASK Grounds kocha chande. Gibiro biro kaeri chakre saa 8. Nochako ka ondhem chieng' mokwongo, lakini nyoro kawuono neno ka tich tiyore kendo weche dhi maber, kendo onyiso ni kochopo saa 8 kama bura madhi nyime mambo leo biro rumo for the day. Koro ji biro biro mwalo koni, koro wageno ni chakre saa 8 chiko kama traffic dhi bedo maber kabisa. To un jo mandala, jo Kisumu, alwora ma Kisumu, umbe chopie uru, une jo Tanganyika, jo Uganda, jo counties moko ma Kenya waka, mondo walos tudruok. En thuolo makende maber mondo mi wachop ka mondo wanyis gigo mwatimo ne wendwa to kod jogo modak e alwora maka to gi jok moya e alwora mamoko. Kaka nwabiro ka achung' ne kambi miluongo ni Trust Grow. Trust Grow otimo gimiluongo ni loans gi gichiwo ne jogo mondiki gi sirikal, to gichiwo ne jogo mawegi geche manigi logbook manyalo dwaro pesa